En higa manyien higa mar 2000 kata 2021 achiel kachiel ka wachako chenro mar duond luo e okang' niendi mar higa niendi ang'eyo ni ichako higa maber kamoro amora ma intiere. En happy new year 2021 ma indika en chenro bende ma okwongo mochako godo chenro mag duond luo kama joluo lose pime wach wang'adre rieko ka bende wapuonjre weche mang'eny ahinya kaka oganda emomiyo iluonge ni duond jaluo. Mijero moro amora mantie koda ka wach mondo mi koro wabed godo e kanyakla kaka oganda to wawache mana kaendi to oganda bende biro winje maber kendo maler. Kapono ni tang bedi wiyo koda higa ni nyinga en Nick Okello. An madhi mi chiro ni ndika kele achiel kachiel tai bende nitie kod wendo na mantiere kaendi. Tudri kodwa e yore wago koma tudruok mbui marwa Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV. An bende nyalo tudri koda achiel kachiel Twitter handle mara en @NickOkello7. Magite gini yore wago ko mag tudruok parote mi wasomo kuomi wabro mi wago chenro di bed mano endo maber ya moloyo. Ma chigne hinyanga ma wendo amose ni misawa. Bera Nick. Uneno kan ka indigi wendo wang' ni wachake gi joma mine. To wacho ni kama miyo chake gimoro ok oso nyaka iyude. Omiyo wan gi geno ni higa ni dhi bedo higa maber. Omiyo machiegni ahinya warwaki e studio. Erokamano ahinya Nick. To koro kwachako kumondo ng'eni nyingi. Koseng'e nyingi mondo koro ng'e gimomiyo kawuono waluongi kaendi e duonde joluo mondo los gi joluo. Nick, aniluonga na Angelina Orlando, anyanya kach. Adak Kisumu kae, to Kisumu madake ni an gi community based organization moro matin wan godo. An mana jatendgi lakini en gi community to community based organization no iluonge ni Green Seed Development Initiative. Green Seed mag Green Development Initiative. Kodhi mamajan. Kodhi mamajan. Gini kodhi madhi mati mabiro konyo ji nyaka lokre majan korko chako golo leaves mage. Ang'omiyo en green seed. Ng'e seeds mo bedo gin green. En green seed nikech seed ka ikomo seed to seche ma odhi wuok mokony ji te mo onyuol mo kelo lem nyaka lokre green. Koko lokre green to tho. Koro marwa ni moko tho gacha. Erokamano ahinya. Koro CBO ni nitiere Kisumu kaendi. En Kisumu ka? To en kar kanye Kisumu ka? Kisumu kae entiere Kondele. Entie Kisumu Town East. Tende ni kilor Kondele tidhi Entebbe Hotel marambuluno. Tiluya luwa kichomo piny matin a stone throw. Ibro yudo gate ma light blue. Kanyo ero nitiere udi ma ji nigi offices matindo tindo. Kanye ma wantiere gi office mar Green Seed. Koro Angela, nochopo nadi moloso community based organization kile mai koro en migawo ma bende konyo oganda e gwenge community based. Kanan Kisumu kae na realize ni mine nitiere gi gik mang'eny to kaka gi express themselves ema tek. Koro ne ayudo mine ma widows to gi mine ma single. To ne wawuoyo ni wabet piny, ne wachako ka wanyalo choko pesa moro matin tin to wapogore pesa matin tin to waolore. To nwachako paro ni yawa, pesa meolore ni daka ne ka odonjo nwa maber. To ne wawuoyo kaka jogroup to wacho ni wachak gi miluongo ni gima girwa. Gira ni tiende ni group income generating activity. Koro nwaneno ni waus bando, waus bele, watim namo. Gira en group income generating activity. Yeah. Gira. Mano nyingi mamit. Koro gira ni namiyo gi advice ni yawa. Anto bando to tiji oloko gaming'a. To bel tiji oloko gaming'a. Lakini nitiere gimoro gi idea manyalo kelo negi. To koro nakelo negi idea no manegi yie. Ma en moringa alifera. Moringa ni ene gima utimo ka ahinya. To samutimo gini ahinya, moringa ni en ang'o? Nick, I happened to work in Kampala as a United Nations volunteers. To koro gima naneno na yudo wach ni mana Kampala. Ana wuon na tuo at the age of 40 ne an gi pressure, ne an gi hormonal imbalance, ne an gi kidneys, ne an gi sukari. Koro wach kidney ni ema nang'e ni tuo maduong' moloyo. Koro e office na tingo proforma moro. Koro akwayo ji pesa ni yawa. I need to go to India.
Kanye mana yudo scholar moro miluongo ni Dr. Phil Bartlett, en ja Canada. To wacho ni mayie gik mudhi omo India gigo wan go mana ka. Nokawa manotera kamoro ni Mapira Forest mane onyisa plant ni. Namadhe katieko chupni 2 gi nus nik nayudo baby girl. Koro nanyiso minegi ni gini wanyalo kata mana kome ka. Wapidhe uru mondo waus ne ji to kendo wan bende wabed godo ni. Oria wachen mari. Ntie kama pok itugo na maber kanyo kata pane jonena pok uwinje maber. Iwacho ni kane idhi Kampala ne ng'ato nyisi ni kik idhi India. India ne dhi omamo. Ne an gi problem gi kidini be. Nyarogo no. Kono ni dhi mondo timni bero operation kosi. Akia, anange ni jo nyarogo no dhi India. Koro jo nyarogo no te ofundi odhi India. Kaka naparo. To koro seche moko ne yudo professor ni. Noteri e bungu. Matini maya ni yadh bungu. Yadh bungu. E bunge mwan go wanyalo yude. Wanyalo yude to ahinya to wanyalo pidhe nikech en gima nyaka World Organization o recognize. Moringa joka jo World ong'eyo, jo health ong'eyo. Iwacho ni after madho kia kikombe 2 kia diriyo to yudo chupni 2 yudo baby girl. Ayudo baby girl. Ni onge nyathi kose ang'mane ne pok ayudo nyathi nikech ni an gi pressure marach. To hormones maga bende pok no balance. Koro ing'e ni gigi mondo ne thiedhi ne nyaka yud thieth maber. To moringa koro no ogayo na mago te. Makoro pressure na, this is my 17th year, poko di malo. Sugar na o control. To kaka namadhe no, bende bandalo matin nik kaka wacho ni Nyasaye no konya gi nyathi. At the age of 41. 41? Yeah, the first child in my life. And mi conceive mi yudo nyathi? Ayudo nikia wacha. Mongi yote wacha mano ng'io. Mana ayudo. Mana mari midhodho mamari mara madhodho rasi akai manyuol. Koro watini kata ka ng'ato nigi tabu mar nyuol kaendi moringa ne nyalo konyo bende. Moringa dhi konyo nikech gik makelo problems mag nyuol en hormonal imbalance. Tiende ni hormones ok balance. Nyinyo maede endi ok gibedo e chenro makare. Ok gibedo e chenro makare. Moro ni malo moro ni to nego giringi ka gari maringe reru achiel. Koro moringa momiyo giringe reru achiel. Koro joma kaka higa mokalo naneno mine 12 7 osemako ich. Moko 5 ok aneno. To jomoko bende samoro imiyo yath to bende chunygi aye. To samoro bende ng'ato yudo moko bero mogo mane supermarket ni unanijua ni huyu ndio nilipata, but I don't blame them, but aneno ko konyo mine ma bende ok Nyasaye konyo gi nyathi. Kapo ni miyo to inako kanyo to sebedo ga chiegni nade mar yudo nyathi. Awinjo ka wach moro waka anjo ni no wach ma ira Angela ka endi longo ni moringa ubutudru kode e seche mowinjore ka ibro wene gi namba ni to ka in gi chenro machala kamano wacho ni wach nyarogo no wach nyithindo intiere koda kadundo magwecho magite gin giwe kuma owacho ni moringa ni ndi nyalo loso kendo thiedho yo kang maber en janeno ne yudo nyathi kokadho kuom moringa ma nyathini no endo chieng' more bro songo ichake moringa achake jito luonge ni moringa anto luonge ni Del Bahati Del Bahati ero kamano koro kwadhi nyime gi chenro ni ndi iwacho gi maber malich miwuoro koro iwacho ni gima utimo kabisa en ni koro mondo yudo kaka unyalo yudo omenda uwegi pesa u to kokadho moringa ni ang'o motimo kokadho koso koluwore gi moringa. Wacho ni moringa ni is the main activity this is the main activity to wacho ni kanyo be samoro utime income generating activity mar moringa koro utimo ang'o mondo mi ere kaka utimo mondo pesa ni obino ikija kanya moringa kama itie bungu kajito kudokel pesa watimo wantiere gi bodies ma wan godo mwamenore godo kaka jo KEBS gin ging'iyo ni to moringa ni ler koro gibiro to ging'iyo kosebedo maler koro gimiyowa certificate. Wantiere gi jo Ministry of Health ma wamiyo moringa kaka diet supplement. Wantiere gi jo Ministry of Water ma gin gitiyo gi moringa kaka water purificator. Wantiere gi
joma tuo, especially kawuono adwaro ni miya mana 5 minutes awuoye gi wach tuo mar pressure. Pressure nego wa, to sukari nego wa. Magi gik mamoringa koro konyo. Koro seche mwase wuoyo, adhi ga radio nam lulu ng'enyne. Kase wuoyo to giwuoyo kodwa, to waoro negi. To jomochango be chako miwa jok moko. Koro kanye kaka wa an our income. Makuru giniendi ulose uuse ne oganda. Walose wause ne oganda, wan bende wamadhe mondo wabed fit. Ma en chiemo bende. En chiemo bende nikech namba achiel kata ka wacho gik ma moringa timo, sami chamo moringa ti madho chak glasses adek. Sami chamo moringa ti chamo ring'o manonegi cham protein. Sami chamo moringa ti chamo tong'. Sami chamo moringa to ichamo all the balanced diet. Koro ete manyiso ni joma wahero abula. Ngeni abula ketho kuon. Ngeni abula ber kendo mito kuon bote osuo kabisa. Koro wawere ga abula wacham wariere mna kama moringa ka en healthy. Wachima chimo moromo jokama. Wachama abula kata anan ja sukari. To sama gombo churi. Nyaka ko churi yanwa. Nyaka chame achama. Na chama to wang na cham moringa to wang ne neutralize gik manyalo bedo ni rach koro nikech aja sukari. Koro chima maber to make sure ni okinyi godhiambo ichamo moringa. Mondo kane ichamo gimoro mane ok ber, moringa dhi neutralize. Kane ok ichamo balance maber kaka apani seche musechamo abulu, chamo churi, usemadho kong'o moko ariyo wuok, ok ipani to fruit donge da cham. Koro moringa ni ema dhi miyi fruit matine gicham seche go. Ma en Mario, moringa ni Mario mari kit chiemo te. En Mario te en magula, te en demonstrate. Okay. Moringa tiyo kaka pi maler. Moringa tiyo kaka pi maler. Last year, Bishop moro nowacho ni ne gintiere gi well moro to well ni nokethore. To koro ji ne biro to kawo pi maler to giyudo ka pigno bendo le. Moringa sami madhe tichalo ng'at mobiro pi moro ma ji beyo kanyono donje iye to golo gima ne kelo uchafu no. Ochungo. Moringa chungo, to moringa bende mi all the proteins, to moringa bende keto dendi kamili kako nego bedi. Onge wachi wadhi e yweyo e thuolo matin. Ko duogo tibiro nyiso ni to koro ranyisi kata ma moringa ji mang'eny winjo njake wache. Aparo ni wuotho kata gi moringa moro achiel nyalo nyiso ni mae te moringa. Nyinge be gidhuluo be poke ene gi nyinge gidhuluo. Kieka da nyingi gidhuluo nitiere. Enyo negi lungi ni moringa. Onge wach. To ko duogo ibiro nyiso ni to moringa ma in go to gin mage. To mondo mi ng'ato ti kode maber. Bende kaka iwacho ni anyalo tiya kode maber nikech otinyo kadhe KEBS. Kenya Bureau of Standards. Motimo ne pimo malong'o mochunge mowacho ni ober kuom oganda. Janeno mar LTN kidhi mabor antin ka indigi jatelo mar CBO mong'ere kaka Green Seed Development Initiative, mano ma en community development organization mantiere gwenge mag Kondele, Kisumu East sub county. Magi gin chero mokelo achiel ka achiel kwa studio ma Kisumu kawuono. Omiyo kidhi mabor ka duogo wadhi nyime koda katwak. Machiegni kamora mora ka kore kiriuri kodwa sani wane okang' mar duond luo. Ma indika ene chenro mari mokwongo mabiro ni achiel kachiel e TV mari mar LTN. Kawuono ni endi ka koro ago tache gwenge gi kima Kisumu, ang'eno ng'anda mang'eny ong'ene na ka antie studio ma Nairobi ma bende pod mana LTN. Omiyo wantie ka endi kod jalony ma bende en ng'ano endo mantie koda ka ng'eyo mang'eny ahinya e weche go mag yien miluongo ni moringa. Mwacho ni maendi en rachungi machungo kit tuo mang'eny ahinya e del. Kapok ochopo e kit chungo mochungo godo, ber mar mondo mi to CBO matiye e moringa ni en CBO ma bende osepuodhe koda ka piny owacho kose pok opuodhe. Omiyo thuolo ni en mari Angela mondo mi nyiswa ni nigi CBO ma bende tiyo
ma bende osepodh gi piny owacho to un go boke mowinjore? Ni ok inyal chaka gigi giwegi. Nyaka iter mopuodhi ma kata wach moro diwuogi to ok en na gima nachiwo gokinyi tachako. Antiere gi certificate. Ma certificate mar Green Seed. Ne wachako higa 2010. To my registration ma continuous ma bedo registered nyaka dwe ma wantiere ni. Ma we are just going to renew. Okay. Kamano. Ayero kamano, koro mano wang'e ni koro Angela timo gino mopuodhi nyaka ka piny owacho, omiyo koro en gima gitimo ni en gima ni koda ka pek, omiyo ok en wacha. Koro wadhi e wach mar moringa. Nyiswa, aneno ka kama ibete no nitiere mano endo chalo ni nyaka bedni gimoro ni ei chupa no. To nyiswa ndi koro en ang'o mantiere iye kanyo. Nyalo kata yawe mondo mi iole, aneno kochalo mogo moro. Joka nyana, wasile ka. Mano kuri sile. Ma bedo sile. Imuone malich kamano nang'o? Imuone nikech en yath. Joka nyana mae moringa. Mae moringa mwinjino mae iluongo ni moringa alifera. To moringa alifera ni en wan gi machine marege. Kwaserege to wakao sample to watero Nairobi. Ka jo KEBS oseng'iye to nyiso no okay, it is okay give it to the people. Ok en na gima warego gi pong to wachako go wuoth. Koro en gima puodhi to ma en it moringa. Ero kamano. Ma kore moringa en moringa. Nda benda nene. Nyalo bile. Nyalo moke. Moke, it's very good for you. Jirani marel tiene monda bende abile. Anga ni kokobilo moringa e studio. Koro monda abile monda. Asebilo nigo. Isebilo. Asebilo. Koro awole kosa nange. Itimo nange. Nange. Inange. Joka ma anang'o moringa. Nange. Iwinje. Mano moringa. Anyo ni en rachunga. Apana osechako chungo gik moko kuoma. Osechako chungo. Mano ni kare. Seche makoro itimo tijni endi. Gini en e Kenya ka nikech kaen gima nyalo yudre kata e bunge kuonde gi to ji koro oseyude. Pok awinjo ka ji wache mang'eny ahinya. Mak mani e mbui e migepe mag thieth tiwinje. Ere kamoae? Kama nochakore? Kamoae kata kama uyude mondo mi koro ubed unyalo rege mondo mi. Kaka nwaseyudo kodhi, koro wamiyo giga group income generating activity women ma wan gogo man wachako go. Ng'ato ka ng'ato nigi puodho. Wan gi puodho mopogore. Koro karomo chieng' sa keyo to ginyisowa ni mara oromo to wadhi. To wakayo, to kwasekayo, to wabiro to waprocess. Kama wane go office no wan nyaka gi production room. Nikech ok oyieni ni kawa moringa tikete tie yien titere pok tiregi. Nyaka ubed gi kama clean ma Ministry of Health bendo timo nade opuodho. Ng'ama lose no bende nyaka bed gi barua ma Ministry of Health otimore nade opuodho. Ma en kambi maduong' aparo kako rang'iyo gik ma wacho ni utimo giki to bende konyo oganda malich miwuoro. Nyiso ni to koro kaka wach ma pressure. Dilose e tuchi ma ineno kako othiedho maber. Kata ranyisi kaka inyalo lose pressure, inyalo lose wach nyarogno, inyalo lose wach hormonal imbalance, inyalo lose wach mane. Ami dakari ok en Joka janam. Gini thoth ma wang' ok na wachi. Nekech gin tuoche 300. En mana niya. Ka in gi cancer timadhe to cancer cells ok spread. Kisechako madhe to Nyasaye nyalo konyi mok iyud cancer. Ka in gi HIV and AIDS to keto CD4 count bedo maber. Ka in gi sukari kaka an gi sukari to control sugar koro ok dhi malo, sugar ok dhi piny kabisa. Ta ahinya joma chuo wan gi problems ani mar libido. Ok aluor mar wacho ni libido is a problem. Kimadho moringa, you will be fit. You wonder why there is a lot of domestic violence. You wonder why people separate, nyithindo matindo separate for a very short time. Koro moringa ni kimadhe to dhi konyo your libido. But ahinya kendo joka nyanam ng'ato ka ng'ato odhi opimre mondo ng'e ni to pressure mare chal nade. Asau mondo ka pressure mari ni malo kabisa to bi mondo yo moringa. Nekech pressure ikelo gi gik mang'eny.
Pressure ikelo ka imadho kong'o mang'eny. Pressure ikelo ka in gi stress. So stress sani ng'eny malich, especially joma nyochulo fees, joma gik moko timore negi mabe they don't understand, gibedo gi stress. Pressure ikelo gi overweight. Koro tem mondo i-control weight mari. Pressure ikelo gi genetics. Samoro mana dalau kanyo una jo pressure. Pressure ikelo ka i-smoke. Tafadhali, don't smoke. It will give you pressure. Smoking mora kose smoking mar gima ndawa. Na yabe ni mungana yabe ni eno okupuga. Smoking mora nikech kata ikupuga nyasore pod odhi megi do. Ahinya kendo watim physical fitness. Wuothe kata in gi maid to in gi mtoka to in gang'o. Wuotha matin mondo ibed physically fit. Koro pressure ne ema nyaka ti ne wakony gi moringa ni, nikech pressure ayudo ka nyaka nyithindo matindo sani bedo gi pressure nek. To pressure ka in go inyalo gori piny sa asaya wang'i loko ni in jandulme. Pressure ka in go chunyi yudhore inyalo tho sa asaya. Iwinjo ni ng'ane notho e bathroom. Ni ka noa e bathroom to kende dhoge noba. Mana nikech pressure. Koro pressure ne mwa control mondo wabed uru joma ngima. Kamoro be adwani mondo chaki igonwa nyong'ong. Wacho ni joma chuo mang'eny sani koro odar kor kamach nindo mana e kombe e sitting room. Nikech tayo tho. Tayo tho nikech the type of food ma wachamo. Tayo tho nikech most of our children giriembo boda to vibration oero ketho cells. Wega koro gi wega koro gi ogidera ahinya. Tayo tho nikech ji nitiere ga lot of stress. Nikech ka in gi stress to bende football ok gore. Nyaka tachi tho. Nyaka tho. Koro chamo moringa mondo taya obed active. Joma chuo wetena uwinjo wach ni koro adwa aka na chako nang'e ni adwa ni ng'ama makoro anang'a moringa nikech koro mae matang' konyowa wan joma chuo mondo mi wawe nindo kor sitting room wadog e bedroom to mane ni gima ber. Joma chuo uguru oko kuluor obro wenu namba ne tudre uru kode nikech long lilo ni gima tek ndi en buro makata ka pono luongi ni mondo idhi yal kor gi jaodi to kaka inyalo yale onge omiyo ber ma mondo mi moringa no endo okonyo. Koro ka waweyo mano endo Madam Angela seche ma koro gi wacho ni opedho gi omiyo gi jini maungo ni production maru oromo nikech sani koro jipo chako dwaro moringa chakre saa mino maloseni ba ni simbi dhi chako ywak sani mkia e studio ni to si mundu ywak kuomi maka kitimri onge moringa in ki production moromo nikech adoko ya jogi mondo chak kawo moringa ni Arwako joka nyanam biuru mondo kaw moringa mondo uae yedhe okatamu madho ya tundi yedhe moko ma kothiedho ka to ketho ka. Kothiedho ka to ketho ka. Kothiedho ka to ketho ka. Moringa dhi konyo uma uae tuoche moko ma thiedhore. Antiere gi moringa moromo to kendo pod anyiso joka nyanam ka bando tamore e gweng' ket moringa nikech dhi chopo kama gini dhi inga dong kata duka ng'ama nochako duka ok ne nyalo wacho ni an gi duka kik ng'ato chake dhi chopo kama dhi inga karo ka sani dang' adhi ayud ni ng'ato dwaro tenda mar tan achiel dogo kanya yudo ni to moringa e green seed to nitie moromo kendo warwako koro iwacho ni ka ng'ato nigi nyalo en gi puothe moro kar pidho bando samoro moringa nigi pesa molo bando en gi better returns nikech ki harvest to yudo kata mana 10 kilos that is something en pesa maber romi chulo school fees maber. Koro winjo wach nyekwa Ramogi Ajwanga moro ma intiere kiki tho ni ipura bel moro maru chuti machwan chama kata koro winyere otimo chondo kuro tidha thage bel nikech gimatangi pidho onge ber mondo walok paro wakaw moringa gini mondo wati godo ang'e thuolo koro ken marwa ibro duogo kini cheki duogo nikech gini to ber na abro luongi kendo mochak waluongi kendo to kapok watieko wach mane ma intiere godo kuom joka nyanam kisemiyo gi wach misemiyo gi no adwa mondo mi koro
imiwa namba mari, namba bende bro ringe TV kanyo, kaka waluso ni namba ringe TV, ber mamondo mi ko kata bende wach namba no dhogi ni wuon kaka inyalo yudi. Mak mani ber mamondo mi ichiw manyalo wacho ni closing remarks kata mana ng'ado marieko ma usiko machiemo no pargo ni anyalo no biro luwo TV no puonjo ganda joluo kech luo ineno nyaka pinje mag libamba. Nick, gimo kelaka en ni mondo wa ai tuoche matindo tindo wa madh moringa. Ng'ato pimre mondo madh moringa gini e kitiek adek to pressure akuobi kabisa. Wa madh moringa mondo wabed gi good health, mondo wayud all the vitamins ma we need. Wa madhuru moringa mondo kaber to tuoche mwanyalo golo wagolo kuoma. Dhano en kaka piny. Ng'ato nyocho nyisa na Angela iloko kod ohala. Gimomiyo iloko kod ohala? Seche ma we moringa awinjo ka pek ni edeta to nanyise ni ya. Dhano en kaka piny Kenya. Higa ka higa indiko polis, indiko jolweny, indiko jok makamago. Mondo ka diponi ng'ato biro ni atake Kenya to wan gi jolweny moromo. Seche mimadho moringa mang'eny iketo jolweny moromo e dendi maka tuo moro biro ni especially tuo machuogore to moringa tang. Mano koro weche go mag immunity. Yeah, immunity. Koro thuro ni mari miwane kama uyudru e Kisumu ka. Ai miwa namba mari gi kaka wanyalo yudi e seche moko mwadwari ngeji Kisumu ka be koro ndije mabiro biro ofisu no miyo manyi. Thuro ni mari los kod jokanyana. Jokanyana adich kodu. Ineno ka nyocha korona biro ka. Tiwacho ni joma nitiere gi underlying, itamwa nyaka dhi e kanisa. Joma nitiere gi underlying nyalo tho conditions, nyalo tho sasa. Joma nigi underlying conditions. Hapana, hatutakubali. Kujeni mchukue moringa alafu tukwae fit. Wacho no fiswa entiere kisechopo Kondele, nichopo Entebbe View Hotel, tiwuotha kichopo Obunga matin ata stone throw idhi chopo e gate ma light blue ne waruaki kamiluongo ni The Green Seed Development Initiative. Wantiere kanyo from Monday to Friday. To nitiere jok makalo ga madhi Tanzania, dhi Uganda to samoro gichopo Sunday pod wamiwa mia services provided ni wawuoyo. Arwako te jokanyana. Namba mari. Namba mari en 0722 686855. Machielo en 079 7562 0797 56 26 98. Bewawinjo maber. 0722 68 6855. 0797 56 26 98. Okay, wache. Mano ema koro aparo ni kaber to bro loro no akanyo ndio kaponda reta mara okomi wathulo ese jima kura domo kora be achaka bile moringa ni inyalo fwane ngata chiel maji bose gi moringa nyisi gini koro gine lolwe ka benda bile thulo ni ingeni en oken kata dakika en manyiro ni amoso utete amoso baba wa Steve Obura maene ogai mar Kabodho, amoso Enoch Scholar Noki, thank you so much. Tomos na makanyo. Amoso Eli Kola, my shemeji. Amoso jiteta, amoso Sister Anastasia, amoso jite otamakata na amoso nga taparo jo Senate, aparo jo Wisdom, ma jo Gruba. Aparo nyithindwa tetene ke kamoso moko taweyo wang na bed jaricho. Ahero utetete tainya jok mosebedo our customers. Please, our clients are gone wero kamano. You have been communicating, you have been associating with us. God bless you all. Erokamano ahinya, mano ema koro kelo e giko mar chenro ni makawuono ma duond luo kaka uwinjo ber mar moringa no endo, ber mar mondo mi gimoro amora kochopo kama endi. Kawe wiye sama biro no endo mondo mi duognwa kaendi
paro mi waduoko ni ne ber nikech chenro ni biro ni mamondo mi okel konyruok e ngima ka oganda joluo emomiyo en duond joluo. Erokamano ahinya Angela e thuolo mare miyore mamondo mi bedo kodwa kaendi. Medo kwayo ni Nyasaye kod joma onogo te e Green Sea Development Initiative CBO mar mondo mi umere konyo oganda e yo machalo kamano. Ne janeno Marel Tien wachako rom kendo ka Nyasaye oloso kinde e juma manyien sama chalo kamaendi. Nyinga en Nick Okello.